Nyakora mogi podwan mane mago motendo kada wach mar Dhialo joma mine. Jolweny ma pacho ka bende kawuono noyango kendo Dhialo chieng' mine kar tiegruok margi mar arita kwe manitiere kare ne buore Nairobi ka. Jotelo mane oyuoro e romono ojiwo telo mar mine ka gipuoyo kenge ma joma mine osegoyo e migawo mar lweny ma pacho ka. En nyasi maradek mar Dhialo joma mine piny mangima nyaka ne athung'a mager mar COVID-19 gore e Thurka. Nyasi no nokelo kanyakla jolweny mamine, jogo makedo ne kwe e Thurka kaachiel kod jotelo makedo ne ratiro mag mine ka thoro mar wach ne en golo ohinga mathiro dongruok mag mine e pachoka. E ote mare manochiw gi jalupne, jatend migawo mar weche maok Ambassador Jolweny nopuoyo ahinya okenge mamine osego e pachoka ka ahinya to mago ma osidho ngas mag telo mopogore opogore. His Excellency the President has tried to appointed women to cabinet dockets, ambassadorial positions, and other public offices that were earlier on reserved for men. As you are aware, this is a global day celebrating social, economic, cultural, and political achievements of women. The day also marks a call of action for accelerating gender parity in different spaces. Kata kamano, no medo ni pod nitiere mathoth mowinjo tim kaka yore mag kedo koda kwede mag mine kuonde tich ka ojiwo mine mondo mi owuog oko okaw kombe mag telo e kombe mag siasa koda kuondegi mag tich. Domestic chores and caring for children, they do not stop women from taking corporate jobs. So culture and tradition should not justify discrimination against women. If you look at Goal 5 of our SDGs, it focuses on the achievement of gender equality and empowering women. Moko kuom mine ma jolweny manosidhi gi riwruok mar piny mangima UN kuom tich matek magisebedo ka gitimo bende nodhial e nyasi no. I was the recently awarded Military Gender Advocate of the Year 2020 by the UN. I served in Darfur as the first gender advisor. Winning the award is a symbol that everyone is able to make a difference in some way to the society. It doesn't matter as to whether you're a man or a woman. Kenya, for instance, has increased the number of female peacekeepers. We are now at 19% from a mere 4% about 20 years ago. Omamono jiwo kwe mar oganda kao ywak ni mine kod nyithindo pod thoro winjo malitie moloyo e kinde mag monj e gwenge kata lwenje mag pinje. Where conflict has the biggest impact on women and children. And therefore, women participation makes it easier for those intervening to reach members of the community. Nyasi no bire seche mamine pod kedo ne ratiro magi e piny mangima kata obedo ni nitiere okenge mamine osegoyo mabende imiyo puoch kod pak.